Kenya Police Bullets noyudo loch margi maduong' e tuke adhula lig maduong' mar Wakeini pacho kae bang' loyo klab mar Wadadia gonde 6-0 e lap ma Mumias Complex. Klab mar Trinity mane ochako lig ma season ni e yo makare noyudo loch bang' loyo klab mar Kispet Queens gol 1-0 e lap mar Arvisit Ground e kaunti ma Nakuru. Jacqueline Chesang noloo ne Trinity golno makende ka golno bende en mar 5 ne jatugono. E tuke mamoko klab mar Vihiga Queens nowuok amodhi 0-0 gi klab mar Bunyore Starlets ka Ulinzi Starlets bende nowuok amodhi mar gonde 2-2 gi klab mar Bungoma Queens.